Melanie Mwandu manengone romo milion 40 mag osiptal ma Mediheal boma Nakuru ondhi kod Jopecho kinyi makawuono. Geche 10 mar gari mar thieth no gin moko kuom mwandu ma ondhi tok doho ne ng'ado mondo mi opewgi kaluore kod gope. Jatend kambi pecho mar Tango Auctioneers John Muthe wacho ni doho ma Nakuru nogolo chik mondo mi gimak mwandu go motelo ne dweni. Tok lakteche go ywak ni pok ochulgi osara margi. Chenro mag thieth osechungi osiptandno kuom dwe achiel kaluore kod achiedhnade mag omenda. I have a warrant of 40 million, which is the plaintiffs are the doctors who have not been paid by the owner of this hospital. And I have instruction from the court to attach what belongs to Mediheal to recover the money. If not, I'll go to the immovable assets. So I think I'm in order because everything I'm doing